Erokamano ahinya. Ing'e ni gini biro kinde ma tek ahinya. Iwacho ni ma en thothopi. Mopogore gi jofwambo, achiel kuom siro mar demokrasia mar piny gin riwruoge mok mag piny owacho. Jatend piny Kenya yande oluongo achiel kuom giluongo ni Ford Foundation. Ni en achiel kuom migepe ma osebedo ka dhiro kendo chwalo mach mar jo-Gen-Zs ni. Barua nyocha ondiki kod Korir Sing'oei, PS ma ochung' ne migawo mochung' ne weche mag pinje maoko. Ni wantiere kod ni miwa uru kaka pesa maromo milion 752 ni nokeyo ne jogi gi tije mage. Ford dwokogi ni dhiure mbui marwa unyalo neno kendo. Tigedi Sing'oei ni ndalo mane no Open Institute of Governance to jo Ford Foundation bende ne miyo gi pesa kanyo. Man bende ne mako dhoga ni to donge ong'eyo kumiyude weche mopenjogi. But samoro notiyo mna tije. Ing'e ni thothopi en gima rach. Imanya gimoro ma dimaki. Emomiyo mara en jofwambo, mara en riwruoge mag piny owacho, ndalo moko kanyo bende ne gidwa luonge nying Russia. Nikech gikia ni ng'anyo ma nyithindogi, jomage masirogi. To mana kaka wasewacho kendo nyithindogi medo wacho. Ni ng'anyo margi gisirogi ne wuon. Gitiyo gi teknoloji mar mobilize chokruok. Mar ng'e ni ang' nwadhi ka, to wadhi timo 1, 2, 3 kwa chopo ka. Onge jatendgi makonegi ni wuoguru sama kama dhiuru tim kama. Gidonje space to gigo mbaka kigin. To gine TikTok live to giwacho ni wawuoguru wadhiuru kama sama kama. Teknoloji ema timo ang'owa. To maduong' moloyo, giwacho ni jatend pinye masirogi. Nikech bed ni nitie gik mosetimo nyaka nyo kaw telo. Mok giyiego, mok bernegi, mahinyogi. Ene momedo nyayogi, ene momedo sirogi. Nikech kako omedo timo gigi, e kaka mijing'o margi mar wuok oko, mar dhi kwero no oyo gigi okwadwa bede. To kwadwoge weche mag riwruoge ma ok mag piny owacho. En gima waneno ka sirikal samoro amora ma gimoro bago. To gitemo wuok oko, giwacho ni civil society, riwruoge mok piny owacho gima timo ang'owa, ema chale ka gima timo gigi. King'iyo list mar Ford Foundation, achiel kuom grube manyo yangore ni Ford Foundation bende miyo pesa, iluongo ni Joyful Women. Joywo. Ma patron mare en min od jatend piny. First Lady Rachel Ruto. To kane ing'iyo list mar Korir, to mano ne onge. Gima itemo tim ka an rachna en wacha diera. Mane makosa mari kende? E weche mag Ford Foundation gi, nitie ji ariyo ma piny owacho manyo. Achiel kuomgi en maneno gai mar doho machon Willy Mutunga. To mar ariyo en Boniface Mwangi. Nikech jogi e kinde mokalo osetiyo machiegni gi Ford Foundation. Kendo riwruoge mag gi Ford Foundation osebedo ka miyo gi pesa moko mondo gitimie gik moko mang'eny. Nyi neno ka nyang'anyo gi nokwongo chakore, Boniface Mwangi nodwa bedie ka gima en mbele ahinya. To nyithindo gi nokwere no oyo okino kwadwari ma ohingi. Mobet kanye? Bet thenge. Nyi neno ka Willy Mutunga nowuok ka nitie jok mane mako mang'eny. To en achiel kuom kinde mane dhi timo ang'owa, mane dhi chung' ne jogi samo makgi. So nitiere paro moro e jogo manie sirikal ni nyalo bedie ni Willy Mutunga to gi Boniface Mwangi itiyo godo. Maro timo ang'owa, nyayo ng'anyo madhi mbelegi. Emomiyo kano luong Ford Foundation mokwongo, to gine mane gin target. Gine mane sirikal menyogi, to kudwa chomo gi te, to koro wacho ni Ford Foundation wang'e gimutimo. Nikech king'iyo od fwambo kaka African Censored mar Jonathan Namu. Jonathan Namu osebedo mna kamenyo gik matimore ka, makato bende nitiere lweny moro manyicho goye, kachiel kuom platform manyo ochako ni ji ogoye mbaka. Owacho nodwa gwele jatend piny mondo bende otim ang'o, obiyo lose, olawe moingo wanao. Nikech mano.
King'iyo documentary ma John Allan Namu timo, gin mago mosebedo ka ng'iyo ratiro mar oganda. Ok anene rach moro. Kani neno kaka Mathare social justice, king'iyo gik ma gitimo e Mathare kanyo to gi kuonde dak mongoregi, gin mag chiko ni ratich oganda otimore ng'a odhi mbele. Kata mana Shofko benye nitie kanyo, king'iyo gima Ken Odede timo. Ok aparie ni Ken Odede gi Shofko nyabedo nochoko jomoko kamoro to kone gini dhiure ng'anyo. Gionge gi nafasno nikech gin gitemo bero ngima oganda. Emomiyo ka ning'iyo list no, to en list manyo oketa nying ji, lakini target margi to en Willy Mutunga to gi Boniface Mwangi. Magi en ena thothopi. Ena thothopi. Okay. Nikech gima timore sani, nyithindogi onge jatendgi. Nikech chon ka nidwa pango ng'anyo to chuno ni nyaka ibed Nairobi ka. Sani yudo ni nitie jomoko kuomgi mani Bungoma, jomoko kuomgi ni Eldoret, moko ni Nyanyuki, moko ni Nakuru, gin kuonde mopogore opogore. Moro bende ni Israel. To sama gin e space ni to gijiwo jowetegi. Tang' ji wuok. Onge ng'at achiel ma dichom tikoni in emitimo ang'o e pango ng'anyo. En thothopi ema timore.